nawinjo kaka jo Kenya Kwanza nowuoyo, to wanyalo paro ahinya ni mokwongo ne giwacho ni ne gidwaro ni mondo gikethe all together, lakini bang'e kendo ne gidok magimuonyo wachno, magiwacho ni chenro bila ni ginyalo ng'iyo kaka inyalo baw kuonde moyieche, kuonde mantiere menene pek moko. Mantie ng'ikruok. Koro I believe ni Kenya en piny mosechiewo. Kenya en piny mosechiewo ma jo Kenya gin joma riek. Jo Kenya gin jok ma wan gi stakeholders mang'eny e weche mag somo. Koro omiyo ok apar ahinya ni kapo nono ni jo Kenya Kwanza oyudo thuolo mar telo ne pinywa, ok apar ahinya ni ginyalo rocho chenro mosetim, nikech investment mosetim en investment maduong'. To apara ni gino ma gibiro timo en ni wabibed gi stakeholder conversation kata dialogue mondo wang'i ni kanye gi kanye mantie rem, mondo kuondego mantie rem go kata mantie ng'ikruok go mondo watieggi. To mana kaka asewacho, nikech king'iyo ni advantage mar CBC ni koro otero nyithindwa mopogre opogre into different career paths. Gini